Thuolo mar Abil, joma somo Abil achiel aneno chuny luoro Nyasaye kuome. Mayudo ni ng'ama dhi e kendo mar misango kapok odhi to chuny ma nyaka yudre kuome en luoro Nyasaye. Luoro Nyasaye. Okay, mondo Nyasaye chop e kuomi, kanyo kik wakadh mayot. Yes. Mondo Nyasaye chop e kuomi, weyo ko oteng'o lwete ni ok adwar misangoni. Ne kaka timono, ok adwar misangoni. Misangoni osina. Aneno ni chal ka gima Nyasaye ne wacho ne Kain gik machalo kamago, kata Muma ok ondiko weche duto. E tie kuno. En gima lit kabisa, kata ne an, ka ng'ato nyalo kuno gira, ng'ato kuno giri, ng'ama okuno giri, achiel ok iwinj kimor kode nikech ne in gi dwaro mondo okaw, to kuno. Hallelujah. Hallelujah. Kuom gi pak odok ni Amen. Adwa ni klasa ni chunywa oyawre malach. Nya wacho nyoro ni chokruogewa mag kogwen wajaweyo mar nyimine kidondo weche ma iye matut mag dak maketho wach Nyasaye. Kendo wan gi minewa ma Ruoth owalo mapuonjo weche matut modonjo nyaka maka chiena. To Nyasaye owalo mondo wawuo kodu, kendo chokruok ma kogwen ni ema Ruoth oloso mondo wadondre e wi ng'injo mag warruok mag nengo ma iye, gik makethe mondo kik obed warruok. Kendo ma e workshop, kar tiegruok mwasiemore e dugwa e weche manyalo ketho wuoth. To Nyasach ng'uono owalona mondo awuo kod jomobedo e message manoketo e dhoga. Ero wachako odiochieng' mar ariyo kawuono ni wagana atwa ka wadhi malo. Nyasaye okuno misango mar Kain. Aya, ochako kelna picha mar Kain e yor kuno. Wanuo adier, ka ng'ato kuno giri, be dimor kode? Duoko, ok dimor kode, en ni disin kode. Koro Nyasaye go wang'e to oneno ka Kain ojuolo wang'e. Kain mirima omako. Aya, wadhiyo. Sama ne Abil obiro, Abil noketo misangone e kendo mar misango ka iche dhuolore kadhi malo e kom duong'. Nyasaye boikore mar winjo tik mar misango mag yawuot Adam ariyo, Kain kod Abel. Muma wacho ni Nyasaye nokawo misango mar Abil to nokuno misango mar Kain. E sechego ema mirima mager, mirima mager, kar mirima mager no, mirima mager. Okay, e kora kaka Roho Maler elonago, kama mirima nitie, kanyo nitiere ich wang', nitiere sigu, nitiere dhaw, chuny mamako wach, kun kod mima mamoko go wawe. Ne kaka chunyno chalo. Mirima nigi roots mokewo kewo kewo, to tiyo e hali mamalo ma ok yot, kendo chunje mang'eny nie jela no. Ndalo moro Yesu pak. Amen. Soldiers, Yesu pak. Amen. Ndalo moro wuodhwa mar wach Nyasaye mar londo pinyni nomiyo wachopo e dala moro ma kode jatich Nyasaye mane wan go ni Baba Simon ma wuod Odhach, warituru ler. Wan jotich Nyasach ng'uono. Miere moko wadonje ma ka ok irito ler ni chal ajuoga mowuok gatonga kando dhi dhimo to karomo thuolo mogik kochopo e rangae tatongo omoko e ng'eye. Machuno ni nyaka odog e dalano gatonga ng'eye atonga ok nyal wuok to kochopo e dala cha tatonga wuok. Mano wach malich manade. Mano wach malich manade. Koro wadonjo e dala ma wuod dalani chuny mar mirima mawacho ni okendo nyako ma jamirima to en bende en jamirima. Jolweny me dierwa adwaro ni mondo mi udhira. Ng'uono ma Nyasaye toka ka ei roho. Awinjo ka abet ok oyot matin. To God is on control. Obiro dhi kodwa kendo an awinjo ka puonj go donjo. Yaw chunyi, modh puonj ka sponge mamodho pi. Koro wayudo ni sama ne kijana ni owuok mondo oluw chiege thurgi. Koro weche odondore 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 kaka ung'eyo kaka jamirima behave e chunye ma kata ka ji nitie to nitiere chuny liet moro ma wang' jamirima nyalo timo gimoro amora mohero to toke ne ka wang'e elore ka gik moko osekethore. Chunyno tiyo. Awachonu adier nyaka sama wabedo godo kani chunyno tiyo e hali mamalo. Otiyo. Wan gi ji nyocha wacho wanuo. Wan gi ji maber abera mana ka jachien mana ka gimoro pok otim iber mana ka gimoro pok otimore. Yani iber abera sama mana kaka neni ni aneni kaka aneni no to we wach moro bi ma mabet maliet matin. Adiera makende ibiro rwenya. Yeah. Kata idhi rwenyo joma ne in go mawach ni to ma be mama ng'ane ma bowadwa ng'ane. Awacho ni adier. Wan gi ji maber abera mana ka wach pok obiro maliet ma koro bura oket piny. Seche gibiro neno ka dhok kirni kama machalo lew thuol marachie. To wan gi ji ma kata giwuotho e od warruok ka to chuny kwiri mar mirima no pod tiyo e hali mamalo moloyo to udi ka. Opak Ruoth. To Nyasach ng'uono nyocha owuoyo koda e part mara mar lamo e message na mar loch. E part mara mar lamo Nyasaye osemiya abiro chope gik mageng'o lamo, gik matamo lamo duoge ago piyo. Achiel kuomgi en ot. Wabiro cover e. Wan gi udi ma ok tiek week ka chunyni pok otiyo. Kata ndalo ka chunyni pok otiyo. Kendo wan gi joma ng'eny ma jasigu ofwenyo within dakika matin obolo kodhi makech ji gwandore kendo pogore e chuny ok girom. Sama noromo thuolo mogik aneno kwadhi maber. Ijuolo wang'i nang'o? Mirima omaki nang'o? Iwuoyo gi Kain. Wadhi chopo kanyo. Koro wafwenyo ni wuod dalani ka chuny mirima cha o kijana ni jamirima to jaode mokawo bende jamirima. Koro jamirima gi jamirima oromo. Kendo yo mar Roho Maler nogolo na godo chunyno. Jamirima nigi sanduku moro ma piny ruodhno oketo e chunye mamako makano makosa. Jachien yawe kama to ko kama koso osebiro to dogo lore. Mobiro oyaw to dogo loro. Wan gi ji mokano kwiri mag weche mag mirima gi chunygi kendo ok giikore ng'uono. Nyasaye ng'iyi to neno ka in gi sanduku mag makosa manotimni dweche ko gi manyocha otimni machiegni giyudo nafas e chunyi kanyo kan-gi. Ruoth erokamano. Amiyo nyingi duong'. Koro orwako Ng'iuru wang'a kuom ng'uono. Tok bura moyware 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 ma ng'ani wacho ng'ani wacho ng'ani wacho ng'ani wacho mana kaka mirima chopo thuolo moro miyudo ka koro idhulo weche madongo nyaka mbele maro. Idhulo weche madongo nyaka mbele maro pandi nyako thuolo to wuoyi thuolo ma ji chop ni orni kipandi ang'o iwacho te moko ok los dala kucho jokama gini ne nigi luor. Mirima ne obelni kaka mach mochwake machalo mano ochwakne Shadrach, Meshach gi Abednego. Itugo atuga. Tagoyo erokamano ni warruok mar nengo ma walo nyime moloyo. Opak Ruoth. Mana warruok modonjo momiyo message ruoth noketo e dhoga mor kode. Kata luoro nyocha maka ni koro ji ng'iyogo to Nyasaye odhira poni iwinjo ok en wachni. Dhiyo. Naketo wachni e dhogi mondo okony piny. Hallelujah. Duong' gi pak odog ni. Ne wayudo dala ma kaka or nowuok ni dhi riere to kone nyawadgi mane kowe rangach ni weya ane mondi choto nitie adwa donjo mwalo kaendi matin. Kare mirima osechopo gi jale ni ka jogi wuoyo kodi kama weche maricho kama to chiegi be gitamie ok idog dala. Ok akel story, akelo gima real. Or nodere gi tai kamara. Koro irito niriti niriti wadgi cha bende rite obi om gi chiemo kwe ewi mesa kidhi e bungu tiyudo ka wuod wegi ma jaber jo nyithindo lewe owuok oko. Ne wayudo dala ma koromo odhiambo to tipo chiewo e chokene. Ka ok Nyasach ng'uono mobidhi madondowa ka wabet mondo olos chunywa ok yot. Ok en gima yot. Wating'e bathe. Amen. Ijuolo wang'i nang'o? Wakadh kanyo kuom ng'uono mar Nyasaye. E wuodhwa ni en gi nonruok mar chuny e hali mamalo kendo adiera makende onego wanon. E yor nonruok to kata idwaro ni ng'ato kik pand chunye, jachien tiyo e hali mamalo e yor pondo mar chuny. Amen. Jachien tiyo e hali mamalo e yor pondo mar chuny. Kidwa ng'eyo e sechego Abil okia ni mirima osemako min mare. Madino ng'e de ok giandamana kode together, de ok giwuotho kanyakla nikech jalcha chunyne osedonjone kendo chunye wacho ni ka en kama ominwa rembe nyaka chwere lowo. Tok misango no ne ok yot. Yes. Mae tok misango ma Nyasach ng'uono winjo ka remb Abil ywak e lowo. Tok misango owinjo ka remb Abil ywak e lowo to oriko oseneno chuny cha mar mirima to kod juolo wang'. Wadhiyo to Nyasaye kone awinjo kwadhi maber. Yes. Kitimo maber. Amen. Amen. Kitimo maber. Aya, kitimo maber. Kukelna mesa no ka kuom ng'uono manyisa baba in bende abedo joma tindo. Mesa mikelo no dho ting'e gi jali e yor luoro ok agomb nogange aganga nikech kogange to onge luor. Ting'e ane mayom ka ng'ato omako bathe koni, ng'ato omako bathe koni. Kel kendo no ka. Yae kamano. Keta keta kanyo mayom kabisa. Akia natim nade gino gole wiye. Ok ero Nyasach ng'uono ero ose olose mayom. Olose ero aneno kilose ero weche becho kamano. Yien ero osepangi gik moko tayari. E dala wuon owuor kod mama. Mamano to en joruoth ok en miriambo. Opak Ruoth. Amen. Abil ong'eyo ni Nyasaye ohero gik mamit madum manukato, gik motimo boche, gik mang'we ng'ar, gik ma Nyasaye bende ka ng'iyo ka ng'ato biro go, nikech mae biro. To ka ng'ato pok obiro to nonruok mar chuny, Nyasaye dwaro ni ng'ama dhi e kendo ni ochope puodhruok mar rang'iny mar ler kata liw mar chuny. Mana kaka Nyasaye mor gi ng'ama dhi e nyime ka chunye liw, ka chunye ler, ka chunye long'o. Ma liw mar chuny kata ler mar chuny jachien ok dwar. Omon go, litne, osin go. Koro aneno Abil, Nyasaye ogwedhu, awinjo ka weche ok duogi agoga. Awinjo ka weche go oyudo nafas mar kar donjo. Nyoro nyawuoyo mabet mong'iyore ewi kanisa. Nyokawa garama. Kanisa masani ringo kaluor. Kaka Israel ne ringo e nyim Goliath ma Jagath, e kaka kanisa masani ringo e nyim jachien. To penjo, be kanisa onego ringi e nyim jasike? Duoko, hapana. Kanisa onego chung' kidete. Weche mamiyo kanisa ringo ema koro wadondo ka wadhigo. Yes. Ma modhuolore en mirima. Mirima. Eto onego wakaw kode nafas. Nikech wan gi chuo ma teng'ore ka ngeta. Kata mon mateng'ore ka ngeta. Nyocha wacho dale, iber mana sama pod waneni ni to we wach moro mbore. Midwa yal. Ibiro winj ki iwacho weche te e bura ma jobura penye to dong' apano wargi. Wawe kanyo wadog ka. Koro gimomiyo akelo mesa ni, Nyasach ng'uono neno chuny Abil. Abil ong'eyo ni Nyasaye en Nyasaye mohero gik mabecho mibirogo e nyime. Gik malong'o mibirogo e nyime. Gik mopuodhi mibirogo e nyime. Gik madung' manukato mibirogo e nyime. Gik malong'o migo godo chong e nyime. Ok dapim te modong' Roho Maler ochopi. Yes. Sama ne oromo thuolo mogik, to Nyasaye neno ka Kain mirima makech ni e chunye. Kanyo koro aparo ni Nyasaye omiyo atieke maber ei roho wasongi. Kitimo maber emomiyo akelo mesani. Kitimo maber dong' diyie ikoso. To kitimo marach to richo okichore e dhodi. Richo okichore e dhodi. To sama okichore no, nitiere thuolo momiyi, nikech okichore nikech nitiere gimokele. Richo okichore e dhodi. Gimodwaro mokele nikech nitiere gimomiyo obiro. Gimodwaro momiyo obiro no otimre otimre kuom dwaroni. Gimokele no otimre kuom dwaroni. Otimre kuom hechi. Obiro to gimomiyo ochung' en ni mondo oloyi. Richo chung' mondo oloyi. Mae puonj ni wayudo ni ndalo duto te ochung' mondo olowa. To an. Amen. Amen. Kama Erokamano e sa puonj na ahero chando jomobedo kaw lweti iketi agogi nikech mane in. To an mondo aloye. Kamano wachne ka duondi mor to an mondo aloye. Okichore mondo oloya. To an mondo aloye. Onge pako dong nyaka chieng'. To an mondo aloye. Achiegni dhi e ndiko machielo. Richo Roho Maler oelo ne chunya ni gie thuoloni richo tiyo e hali ya juu, richo tiyo e hali mamalo, kendo generation ni jasigu okiyo mondo richo kaw nafas e hali mamalo. Gima ang'eyo, richo kani kamoro Nyasaye kuno. Richo kanie dala, Nyasaye kuno dala. Richo kanie ot, Nyasaye kuno ot. Richo kanie piny, Nyasaye kuno piny. Ka richo yudo thuolo mondo tawala e kanisa, Nyasaye kuno kanisano. Koganda moro owuok mondo owe richo mondo tawala e ngimagi, Nyasaye loko ng'eye ne jogo. Richo rach. Kanisa Yesu pa. Amen. Calvin sin mi somona en ngeche imiyago mapiyo en e kanyo. Muma nowacho niya, ng'ama temo pando richone, ng'ama temo pando richone, kamomiyo akelo ndikono, ok nodhi nyime maber. Ng'ama temo pando richone ok nodhi nyime maber. Calvin Zene 28. Ng'ama temo pando richone ok nodhi nyime maber. Ok nodhi nyime. Kanyo kanyo onego nuo. Ok nodhi nyime nyime. Ng'ama temo pando richone ok nodhi mbele maber. Mbele ok nodhi nyime maber. An kaka jatich Nyasaye ma japuonj, jowadwa onego wadhi nyime maber. Yesu pak. Amen. Nikech ka notimre ni wadok chien, wanadog chien marach. Mae momiyo jasigu kelo richo mondo wadog chien marach. Yes. Kojiji yude, 28 wes 13. ndike piny, ting' duondi. Ng'ama umo richone ok noyud hawi, Ok noyud hawi. to ng'ama hulogi Ehe, mi oweyogi ehe. nokeche. Nokeche. Nitie kaka loko manyien bende kele. Oh, johero pak Ruoth. Amen. Jadi ma weche gi donjo negi. Amen. Agone Ruoth erokamano. Amen. Chunya omiyo Nyasaye duong'. Nikech e dierwa ka wan gi ji mwaseyudo godo thuolo ndalo mang'eny. Aseneno gi wang'a gik maricho timo. Aya wagik kode. Jachien oa malo juu chini, otemo gi rieko gi paro mang'eny te mondo richo oyud nafas e od Nyasaye. Mondo duong' mar Nyasaye obed maonge e dier jomaler. Nikech richo koyudo thuolo, Nyasaye sudo mabor. Ka richo oyudo nafas, to Nyasaye sudo mabor. Wuon-gi iluongo ni Satan. Ohero gik motimo chilo. Kanisa Yesu pa. Amen. Ma emomiyo Nyasaye nochopo gi kanisa e wachni. Aya, nitiere wach mar Roho Maler 5. Wes matindo 26 nitiere wach mobiro na kanyo. Agone Ruoth erokamano, awinjo ka puonjno donjo ne chunya. Jadi mawinjo ka puonjno donjo ne chunygi. Amen. Kendo aneno ka sa pod ok rach, sa ber, wanyono piny kidete, wach Nyasaye maliw nyaka yud duong'. We yie mondo richo otawala yi. Adwa ni wanere wang'. Yes. Ei puonjni Roho Maler noelo na wach moro. E kanisa kaka ma, kanisa kaka ma. Ng'iuru wang'a. E kanisa kaka ma, idwaro mondo joma nie iye duto, joma nie iye duto yud chuny mar Habil kuomgi. Amen. Joma nie iye duto yud chuny mar Abil kuomgi. Kata kamano, jasigu odagi mondo kanisa opogre diriyo. Ei kanisa iyudo chuny Kain kendo iyudo chuny Habil. Mano puonj modonjo. Iyudo chuny Kain kendo iyudo chuny Habil. Onego wayie mondo timre kamano. Hapana. Ok wabi yie. Watamore. Nikech chuny Kain koyudo nafas, obiro tiyo e hali mamalo kendo odhi miyo wach Nyasaye idhi nyier. Be en adiera ni warruok ok gol mirima? Duoko, warruok golo mirima kaka wuok chieng' bor gi podho chieng'. Amen. Ang'o momiyo chuny Kain oyudo nafas mondo oti? Ang'o momiyo waruhusu mondo chuny Kain oti? Be Nyasaye mor ka chuny Kain tiyo e ode? Ruoth apaki, Amen. amiyo nyingi duong'. Amen. Agoni erokamano. Amen. E kendo mar misango, Ruoth ibiro mang'eny manade puonjri. Chuny ji ema neno ka ni mabor. To ka wan gi ji e dierwa ka, ma bende lich mar wachni limo chunygi kata ka wawuotho kaka nyapuonjo nyoro, wadhiuru kanyakla. Kanisa Yesu pa. Sama nyocha puonjo malo nawacho ni Nyasaye nomiyo aromo gi mama moro mane thurwa kuma antiere kucho, ma en okwano richo kaka gima kawaida. Kendo oromrene. Kae to warruok bende chunye odagi nikech oneno ji me gweng'wa kanyo ma jachien otame warruok malemo malemo lemo warruok. Jomo join, jomo war ywak kaka jomo war ywak, lemo kaka jomo war lemo, to chunygi to gipando, gitamore chopo. Sama jachien oidhogi, gitimo timbegi. Ogeng'o ne mama cha ok dwar warruok adier. Koni kik ikelna, kech romre, okoni chamre. Owacho gi dhoge ni pogo ng'ama owar gi ng'ama ok owar ni tek. Akoni mama we wacho kamano. Kamano. Warruok ir nengo. En gi pogruok. Yes. Yesu pak. Nyasachwa manowacho ni anaket pogruok e kind Israel gi Misri. Kendo kuom oganda mar Israel onge kata achiel maguok noleng' ne lewe. Amen. Iwinjo? Chopo kama koro jopiny wacho ni pogo ng'ama owar gi ng'ama ok owar ni tek. Hapana. Pogruok nitie. Nitie. E nyim nengo manochulo. Amen. Kanisa Yesu pak. Gimomiyo jachien timo ma en chuny Kain. Type mar warruok mar Kain ma in kode iji dai ni in ng'ama owar to mirima to go kom e chunyi. Ok tek ni ng'ina dhong'. Kendo ok tek ni reverse chunyi. Kaka koro Bishop Mosiepa mwagenorego ne ja karate. Opak Ruoth. Kristo. To ruhusu mondo chuny Kain. Koro kojije makelo go ranyisi nikech wan osiep matut. Koro kojijo ber abera mana sama wabedo kaka koro wabedo ni to ka romo thuolo mogik ma wach moro biro ni to winjo awinja ka chuny cha oserwakore kode. Kamano. Ya, iyudo mana ni an ng'ama owar lakini dine ok an ng'a yani weche mawuok e dhoge timo mana kata kaka inena timono. Kitimo maber dong' giyie koso to kitimo marach to richo okichore e dhodi gimodwaro mondo otimre kuom yieni to in mondo iloye. Yesu pak. Atieko ndikono to an mondo aloye loch ewi richo. Yesu pak. Wiye atim gimoro matin kae dike. E sa asaya ma ng'ato dhi e kendo mar misango, obiro go chonge e mbele mar kendo. Nitiere weche mobiro wacho kawuok e dhoge. Ma emomiyo e thuolo mar ndalo mogik matung'ni, kanisa moting'o Kain gi Abel, e sa asaya ma ng'ato lamo Nyasaye Fred, to en gi chuny Kain. Weche mawuok e dhoge chalo iro mar oriegni mag alode mag Kain. Iywak, iwuoyo gi mirima e chunyi, ich wang' e chunyi, dhaw e chunyi, chuny mamako wach kun, chuny mawecho modhi mabor ma ok dwa wuoyo gi ng'ato mangitore momako man gi sigu. Sama igo chongi, weche madhuolore kawuok e dhogi chalo iro mag oriegni mag alode mag Kain ma wuod Adam. Lamono Nyasaye kuno. Lamono Nyasaye kuno. Lamono Nyasaye kuno. E sama ng'ato go chonge piny ka en gi chuny Habil, to weche mawuok e dhoge kochomo malo chalo boche. Chalo boche, pik boche mag Habil. Mayudo ni Nyasachwa bohero gik madum manukato, gik motimo boche, gik ma awuoro Nyasaye kako chal ni Nyasachwa ni ohero gik motimo boche. Boche. Jadi mosewinjo tik bor kibule ulime e jikon nikech oyeng'nwa sembe in ukete kendo ti inuse ibiro winjo kaka tik sembe bor mar im ibiro winjo kaka manukato mare chalo. Yesu pak. Oh, Yesu pak. Hallelujah. Agone Ruoth erokamano. E ndiko mari nwane ndiko no endo e ngeche. Soma ne loko manyien. Wadhi ane piyo matin kojiyo. Ng'at matemo pando richone ok nyal dhi maber. Kamano. To ng'ama hulo richone kendo weyo ema Nyasaye kecho. Ema Nyasaye kecho. Kamano. Ng'ama temo pando richone ok nodhi mang'owa maber. Winj kaka richo chalo. Ng'ama okane ka ndawa melembe en ok nodhi nyime mang'owa maber. Aya, ka kama wabede mwapuonjore e piny Nyakach kani, ere ng'ama ok dwar mondo odhi nyime maber? Waduto kaka wan kani wadwaro mondo wadhi nyime mang'owa maber. Koro ka richo yudo nafas ei chuny, opande odak, ng'ama nigi richo e chunye ok nodhi nyime maber. Jorumi 6. Wesu matindo 12. Emomiyo Kik richo obed gi loch e ringreu matho. Ting' wang'i. Wan awana ewi loch e puonjna kama bire. Emomiyo ei wechegi ndik piyo titing' wang'i malo. Yes. Emomiyo richo kik bed gi loch kiki kiki kar kiki no wami umuhimu. Emomiyo richo kik bed gi loch e ringra matho. Amen. Mokadho kanyo Yesu pak. Aya, winja ni chuny jali. Emomiyo richo kik bed gi loch e ringra matho. Manyiso ni ng'ani ochopo e rang'iny, ng'i lweta kaka timo richo. Ng'i ka richo ionge gi nafas e chunya. Ionge. Jakamoji. Kamano chunya nigi mor mamalo mar mana kabisa. Kamano kod okay kod atami. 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 Ionge gi loch e ringra matho. Ionge go. Kamano. Emomiyo kik richo bed gi loch e ringra matho. Manyiso ni ei Muma ni wayudo ni richo nyalo bedo gi loch. Richo nyalo bedo gi loch e ngimani kata iwuotho e od Nyasaye to richo nigi loch e ngimani. Richo nigi loch e rembi. Duong' gi pak odogni. Chuny ogoni erokamano e okinyini. Wayaw ayawa chunywa kuom ng'wono mar Nyasaye.